Esa Polycarp Molo Chilo PhD nyakwa Ramogi wago mbaka wang'iyo ni to piny winjo bende dhi kanye sang'adore to magi penjo manyaka penjo duto nikech gimoro amora uchake winjo bed ni okelo geno to gikone ka geno no nyuol to kelo lemo ne oganda. Wachak gi wakili gin geno mage ma dier ni kapok yo gike tarik 25 dwe mar auchiel mane ng'anyo timore pacho ka maonge moro mosetimore ma ji odonjo nyaka e od bura mamalo ma jatend piny ong'ado mowito oko paro mar chik mar omenda manunyo bed ni riembo piny higa mar 2024-2025 mowacho ni awinjou kendo abiro timo moko kuom gik midwaro ka profesa wacho ni moko itimo mos kaluwore kod chenro moketi. Ang'o madier ni mondo mitim e winjruok mar sirkal ma koro noriwo oganda miluongo ni broad based ni kuom gik moko apar mage madipar ni winjo bed ni chak godo but ok abochopo gik moko apar lakini gigi ng'eny ahinya to gima inyo Kenya sani and its economy. We have an economic problem. An economic problem. Systemically, an economic problem. Chandruok mar ochumi. Chandruok mar ochumi. Koro, komondi, ma gimo oningo bed resolved, ma kapoko chopo tarik 25, ma en anniversary, mar gima notimore higa mokalo cha, almost end of financial year 2025-2026. Mane gimo kungo moningo beni gi address. Kik wachak wadog guru ni koro samidhi som another finance bill amendment, another finance bill, to gichak gikelo gik mahinyo jopiny mane gikelo higa mokalo ka. Gichak ginuoyo gi. Iwin, kaka kaw keto osuru golo VAT 16 nyaka 18%. Mago gik mane jopiny wacho ni gigi hinyowa. Man uru yo moro madang u generate go revenue mondo konyu in your development agenda gik ma sirkal opango timo. Gik machal kamago nigo bed addressed. Yes. To moloyo joma the social injustices joma ne oiny mandamano which was just picketing kaka danga kete gi dhowani muka ng'e maber to nen gima oyiene kikatiba ka gimoro ok dhi e yore moningo beni timo inyalo unji mar tero ng'oro inyalo tere court of law luore gi kuma however way en ratichi mar pango kaka itero gimidwaro mondo owinji. Koro youths no awacho ni wase wuoyo kod jatelo mang'eny sana to koro the only thing mwadong' godo wadhie streets mondo wawuo kode ta anyisi anantie streets day one that was the most peaceful mandamano mano history wakile nyiswa gima odwaro kako nikech koro gini koro oselosore awach ni sirkal osewacho ni oyie mar winjo mago nosewiti koro ang'o madoher mondo timge sani koro jok mano hinyore ka ng'adnwa rieko kaka inyalo los wach mar tije mag vijana ne jok mano hinyore komondi jok mano hinyore ka mondo omigi they should be compensated. Their families only go be compensated. And it should be done publicly. Aya nitiere tax levies moko manoketi. Yes. Ma gimoro kaka house levy no biro wako mondi nigi wacho ni en contribution mara chako odende gi nying moro kanyo opogore then bange sani it's something that it's en kaka tax makoro it's something that it's non-refundable konyi oko konyi it's non-refundable gik makamago ningo beni kimiyo jopiny tilero ne gi maber to kineno ka gin gik mok nyal konyo jopiny tigolo gi nikech ginyo jopiny. Sawa professor kawatieko owacho adieri ni joma nohiny ka